Moko kuom jotelo e kaunti ma Taita Taveta medo mana ywak kaluwore gi chal marach mar thieth e alworano. Giwacho ni sirkal ma Taita Taveta oweyo moko kuom kuonde thieth kojwang'ore, gino ma giwacho ni kelo wichkuot mokalo. Chenro mag thieth mag kansa kod mago mag thiedho jotuo mohewre giwacho ni osechung' aming'a. Bende giwacho ni gwe tawo mar mane en jatend migawo mar thieth e kauntino dweche ariyo mokalo ema osemedo midhiero e alworano. So this is where you receive we got some partners, some so good, I don't. Wakati wa 2020, wakati wa COVID, tuliambiwa, tulipatiwa pesa kama county, zingine appropriated from the county na zingine kama conditional grants za kusaidia mambo ya ICU. Jambo la kushangaza ni kwamba ICU haifanyi kazi. Tulikuwa tunaambiwa inafanya kazi, lakini kweli ni kwamba haifanyi kazi kwa sababu ya vile vifaa ambavyo vingesaidia ama yale mazingira ambayo ingehitajika ili ICU ifanye kazi. Na hivi nafikiri ile ambayo tumepata ni kwamba wanajaribu wafanye mbinu ili walete hiyo ICU Moi Hospital. Nafikiri changamoto tumeachia county government, tunahitaji ICU. Sasa kwenda mbele kwa ajili ya changamoto ile tulikutana nayo mwaka huu ikatusababisha madawa yakakosekana. Kwa mwaka huu unaokuja 24 25, mpangilio wetu ni kwamba katika ile on source revenue tunakusanya, chaji ya kwanza kwa hiyo itakuwa ni kuhakikisha madawa na vifaa vile vinavyohitajika katika huduma zetu za afya vitapatikana.